Ipakne mine makamano Nyasaye mondo mi otel ne nyithindo e kinde ma gidongo. Orangane matimore kaunti ma Siaya. Jago manyocha onego thuond ng'ilo wirani ne onego guoge e gwenge mag Sigomre e kaunti ma Siaya koro yudo fungruok bang' apisas mawuok KWS limo dalane kendo singo ni dhi chule kuom lal mano yudo. Jafamarwa Sharon Ong'ao nigi lerno. Tok lero sigande ne od fwambo mar Ramogi kaluwore kod midhiero mane yudo e lwet ng'ielo bang' nego guoge. Ok ne en lweny mamuolda, en nega negi. En ni ng'ielo no nega kata be negi. Koro mane lweny mane wan go kanyo. But ne an kod guoga mane odong'ni ne wakonyre kodo. Ne wakonyre go nikech kodhi bayani to guogni be luoro ne koni. Kodhi bayo guok to ba yudo thuolo ta tonge go panga. Koduogo ira to guok be buoge koni. Kodok ir guok ta tonge go panga. Nyaka ahingo teko ne nyaka kwe banegi. Okang' mano chune mar dhi ndiko dhoge stesend obila ma Sigomre. To kanyawuok ka achomo ka polisi mabugi. Kachopo polisi mabugi nyoringo bowena station. Giwacho nani bwana gikigo wachini no kwanyal daka gino iter Sigomre kucha. Charles Osore to tinende dhi yudo resruok. Ma en bang' apisas marito bunge mag le KWS timo limbe e dalane. Kotelnegi kod apisa maduong' mar KWS Grace Kariuki ogoyo ne Osore erokamano kuom yie limbe margi e dalane. Kanyaka sani gisingo ni Osore idhi chul kaluwore gi lal manoyudo. Kumshukuru sana Mr. Osore kwa sababu ya kuangalia ya kwamba hata kama nyoka ameua ama nyoka amefariki na ameua mbwa, aliona ni vyema arudishe trophy kwa serikali. Kwa sababu nyoka hiyo gosi yake ni trophy na ni ya serikali. So asante sana Mr. Osore, na tumekuja tu kukusupport na kukuambia ya kwamba serikali tuko na tutafanya vile itahitajika ndiposa ukapate fidia. Leo tumekuja na form utajaza na tutasaidiana diposa wakati wa kufidia ukifika ufidiwe kama wale wengine. Apisas mag KWS osingone jodak Mamadungu ni piny owacho biro miyo maino achiedh nade magisebedo ka gikadhe kagikoyo jodak mondo ochiw ripode mag monj mag le mag bungu. Ningeomba siku ingine ikitokea jambo kama hilo ama mnyama wa pori amepatikana mahali na ana threatened community, tutumie hotline kwa sababu tuko na station iko hapa Siaya. Watu wa Siaya wako tayari kuhudumia wananchi. Tutaelezea DCC wa hapa ya kwamba tunataka awareness creation session. Diposa kutoka sasa hapo ndio tutakuwa sasa tunapagilia kila kijiji tutaenda lini kwa sababu ya wanyama wale wa pori wako hapa. Osore thuon Mamadungu korka kore to opoya apisas mag KWS kuom limbe ka kwayo gi mondo kik gidin itgi ne ywak jopiny. To usemi wanambeu okwabi nego gigi. Wabro gatemo sasa mwanwango shida kablani. Twagonu simu. To kikibedi sa mwagonu simu to leo maru nego gigi. Jodak Mamadungu kotelnegi gi Alfred Onyango bende opoyo apisas mag KWS kuom limbe mag gi e gwengego. Jo KWS nyalo bedo programs in advance. Giwuotho e gweng' to gipuonjo ji kaka wadak gong'er, kaka wadak gi ondie, kaka wadak gi maybe thuonde kailagi. Yes. Mondo wang'e in advance. Ne be nwang'eyo to gimotimre ni ok probably ne dakotimre. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.